Maybe iseyudo ang'o nikech gino ma bende ji ywago ni en yedhe ma seche moko itiyo godo gin yedhe mage to yudo gichalo nang'o? Ha, nikech sani gi sani research eko ka endelea, koro pod wakia exact cause mar vitiligo. Ing'e ni kikia exact cause, ok inyal golo prevention. But nini, mostly wacho ni en genetics. Awach ni ka ng'ato e family u ni godo, tibe la high chance inyalo bet godo. Koro an, nikech onge ng'ama ng'e e family man godo, koro an dak nanyal pin it to anybody else before. Koro an mwenyewe tu ema koro atimo research on how to maybe manage it well, ama maybe kaka nyalo puonjo jomoko how to prevent maybe having it, but hakuna, like, onge definite answer sani. To Joyce, odiochieng' ma kawuono ma wanyalo wacho ni e piny Kenya kae, jogo manitiere kod vitiligo ne oriwore kumoro achiel mar mondo mi gihing kata giyang World Vitiligo Day. Ang'o momiyo odiochieng' ma kamae oket tenge ne yango kata ne hingo kata ne dhialo jogo manitiere kod vitiligo e pacho ka? Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma very important nikech ji mang'eny e Kenya kae, awach kata worldwide, kia a lot about vitiligo. Gin gi assume ka gineno ng'ama chal kamano, gi assume ni either owang' ama en curse, ama